mabro luwe. Wadhi nyaka kaonti ma Homa Bay kama rawera moro manyako e kaonti no chako chenro mar pith jamni e yor ohala kaka achiel kuom yo mar rakruok gi midhiero mar nok mar tije pacho ka e kind rowere. Jafwambo marwa e kaonti ma Homa Bay Ali Beach ne olimo Nyadendi Sheila Okoth e puothe manie gweng' mar Ang'wena e kar chung' od bura ma Homa Bay Town kendo losonwa lipodni. Lakini Rang'wena ka to apidho mana dhoge dume makonyowa gi konyo community jomodak e area ne gi chak. Nok mar tije en achiel kuom midhiero ma pod okwako pacho ka anya to e kind rowere bang' tieko tiegruok margi ka moko bende chugo thuolo mag tije gin giwegi manyalo konyo loko ngimagi kaluwore kod nok mar tije pacho ka e gweng' mar Ang'wena e kar chud bura ma Homa Bay Town. Sheila Okoth rawera ma jagni 32 en achiel kuom rowere ma sani owuok oko mar chugo thuolo mag tije e yor pith jamni bang' chako chenro mar pidho dho chak kaka yor jiwo yuto ne. Nachako gi local ma kienyeji mang'eny gode area ka. Bang'e ka aweyo mar local tadonje cross breed. To katieko gi cross breed awacho ni nyaka kura upgrade ambe mondo aduok ne jopiny lwedo maber koro giyude chak kendo mondo okony joma moko be yudo tich. Sheila mane osomo puonj ne owere kod tich mar puonj e skunde mag ji giwegi mane opuonje higni 7 mokalo kendo chako chenro mar pith e yor ohala ma okoni en kod geno maduong' ni biro miye yuto ka opim kod tij puonj mane otimo. Puonj to nakwonga aweyo higni 7 mokalo nikech aneno ni ok en mana tich ofis kende manyalo konyo ng'ato ni asiko ni samoro abedo narwako tai wantiere gi gik mang'eny mwanyalo timo kaka pith ing'eni konyowa gi gine mang'eny gi faida mang'eny nikech ibro yudo niya ka odiochieng' pok orumo nyaka ng'ato wang' chiem. Thoth rowere pacho ka ne kod dwaro mar yudo tije mag ofis bang' tieko tiegruok margi ka rowere manok kende ema donjo e tij pur kod pith kaka yor konyo ji yutogi ka Sheila koni rito tij ofis ok nyal konyo rowere kata matin. Yudhe mang'eny dwaro ni ng'ato samoro bedo piny tiparo mana kendi ni an janyuol osetera skul koro onego bed ni an ema mako yoni kenda. To inyalo yudo kata ni ng'ato tieko jaklas 3 to oloso mwandu gi yo mar pur. Wach pith en gima ji mang'eny okia, ok gihero. To an anyalo encourage ng'ato nikech iyudo ka mana chake by that time nan 26-27 years kama ting'eni ng'ama bro encourage ng'enyne janyuol bo encourage mana in terms of ng'enyne mana gige di school ang'o lakini ng'eni korka koni yudhe mang'eny dwaro ni ng'ato samoro bedo piny tiparo mana kendi ni an janyuol osetera skul koro onego bed ni an ema mako yoni kenda. Pith mar dho chak masani odhigo nyime loko ngimane kata odoko ni kit pith makamano ni kod midhiero ma opogore. Koni liet ng'eny to gin dhok mong'iyo gi environment gi kuonde ma koyo ng'ich ineno kumoro ka Kisii, Rift Valley kucho koro kibiro korwa koni challenge bedo ne wach mar pek wabedo godo e wach mar liet no. Chiembgi be en challenge chiemo wanyalo omo koya Narok mano samoro wadhi Oyugis antie joma supply wagodo wan gi suppliers wa to kokeno Oyugis to ibro yudo kata ni koro wadhi wagolo kuonde mopogore Kisumu kasa moro ing'eni molasses wadhi adhiya nyaka Kisumu yeye kuchucho. Sheila ni kod otene rowere wetene ma pod obedo pacho ka girito mondo ndikgi. Ok en mana tij ofis kende kata tich mane timono ni ema nyalo goli oko ama nyalo yawo ni yore gi mang'eny kata mana pith nitie gik mang'eny ma ji nyalo timo kwa sana kobiro korka pur ka onego bed ni ji kawo gino motegno nikech ing'eni pur wawacho ni e ngima masani pur ema waneno e mbele kuma wadhieni nikech chiemo ok wanyal bet maonge chiemo. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.